ni kaponi odhi agone jachung machielo mang'ata ni odhi osiro. Koro mago bende bedoga. To thothne king'iyo kaluo kuchocho, chuth ber gi risit minyo ka jay wacho cha. Emo mino koro jilaro go otiko ni. Kisa yure koloso mana tuak mari yie loch. Kende. Koro in gimi dong. En yudo ka piny thothne odong mani koro ng'ane obiro wachi ni materi kacha yano wang'in ma koro ateri. To moyudo moseyudo ka kiny chopo kombolo sechopo kama kogo wang'e otas cha. To rangi moneno cha mong'iyo go ma. En koro gocha. Aparo ni kanye momiyo jilaro ga otiko ni. Jilaro go otiko ni ahinya. To mana ka wamedo lony, wamedo golo doke it jopiny bende medo ng'eyo matut ewi demokrasia. Aparo ni en kinde maber ma nyaka to jopiny bende tang' ni ok ochuno ni nyaka ibed mana gotiko mar ODM kende. Eka mondo milar ko mar siasa. To kochuno mani nyaka bed ng'ato bed mana gotiko mar ODM. Eka mondo mi igone ombulu kaka jatelo. Nikech Kisumu East nitie rang'isi makende. Gavana mokwongo ma Migori County bwo katiba ni en rang'isi makende. Kidhi kata mana Ugenya en rang'isi makende. Nitiere rang'isi mang'eny di monyalo tiyo. Kata mana Kasipul kanyo nitie ward. Mane jachung' nolaro kod otiko ma ne ok oyiengore gi duond bura moro amora. Kaneno ka kwand bomesa gi wi mesa ne gore. Koro aparo ni mondo mi wamed konyo kata duond buche gi mondo mi obed motegno kata mana chendo magi mag welo, chendo magi mag telo. To wanyalo bedo kod kit demokrasia moro ma japiny nyalo go ombulu. Makata dibed ni nohero duond bura mar Wiper. To koro ng'ama ni e Wiper cha oneno ka ok nyal mi agenda motegno manyalo kelo ne dongruok. To wacho ni koro we agoch ne ja MDG kata we agoch ne ja ODM kata we agoch ne ng'ama ochung' maonge duond bura. Koro demokrasia no ka jopiny bende omedo kete chunygi ma koro wawuok ei kanyakla moro mar nikech osedhirni to nyaka koro tim mana kamano. Erokamano. Gimori penjo Kwar Pereska. Yes. Tadwa duoki to kendo adwa wacho gimoro ma utemo kelo. Yes. Mar nyayo demokrasia.